Pachegni nya Karamogi tarik en achiel dwe mar ariyo higa ma 2026 chenro mokwongo miwire weche manyien e Ramogi TV. Wantiere kod mathoth ma oikoni magi weche ma omiyo pek. Ameungua akiwa ndani ya nyumba yake pamoja na watoto wake wawili, mmoja akiwa wa darasa la kwanza, wa pili akiwa wa darasa la 7. Wuoro gi nyithinde ariyo machonegwe odgi e gweng' ma Budalangi, Busia. Wakawapeleka wakapima hizo cannabis, wamepata 203.4 kilograms ambayo ni equivalent to 6.1 million. Lomaka chieje mojuki lori ma sombo nyasore maneng'e romo shillings milion 6.1. Gunde 79 ni dala kama uso gie onge. Jopuro chele ilowa kuja irrigation scheme wakne piny owacho mondo mi okonygi yudo chiro kod kedo gi winy. Machiegni nyinga Ochieng' Emmanuel bedo kod chakruok nyaka giko. Ka wachawo gi wach malit en ni ji adek owito ngimagi gweng' ma Bulagu, kaunti ma Budalangi, sub-kaunti ma Budalangi, kaunti ma Busia, to kodgi ne mako mach kendo wang' pep. Patrick Oringo Bahati kod nyithinde ariyo wachore ni ninde otekine mach ne omuoch kar saa 7 mar otieno ma piny orugodo kawuono. Kaluwore kod jarup ruoth ma Budalangi Oscar Ngira, kar bedo ni gigoyo nduru mondo mi ne konygi kod libamba magi, mach ne osemako odno ma noketo chenro mar reso gi bedo matek. Jadekgo ne owang' ka ringregi ne otere kar kano ringre ma Port Victoria. Nonro osechak tim e wi masirano. Patrick Oringo akiwa ameungua akiwa ndani ya nyumba yake pamoja na watoto wake wawili, mmoja akiwa wa darasa la kwanza, wa pili akiwa wa darasa la 7. Wameungua hadi kiimo cha kuweza kufa, poteza uhai wao. Niliweza kufika pale na kuarifu wakubwa wangu. Wakati wamefika ground, wamepata moto ungali unaelea katika nyumba hile. Wananchi wameweza kusaidiana nasi kuweza kuzima moto uliokuwa unaendelea kuwaka na kuacha chumba kile kiweze kutulia, ambapo kimechukua muda mrefu. Yote tumeweza kuachia idara ya uchunguzi ya maofisa ili tuweze kujua ya kwamba ni yapi yaliyoweza kutokea, ndiposa waathiriwa hao wakaweza kupata jeraha la kifo. Obile kaunti ma Mombasa omako chije adek mane ojuke lori moro mane oting'o nyasore mane romo shillings milion 6.1. Kalugo bila komanda mar obila ma Jomvu Salina Chirchir achijego maginderep lori Mohamed Mondi unyasore lia na ching kachiel kod Patrick Wambua ne omake alwora ma Bonje kar bura ma Jomvu kagine lori no mane wuok Uganda kadhi Mombasa. Achije adekgo mane omake gi nyasore go maromo kilo 203.4 sani ogeng' gi tisendo bila ma Central Mombasa kirito chwale gi do chieng' wuok tich. Ya leo asubuhi 6:45 tulipata int kwamba kuna lori inatoka Kampala mechanic kuja. Tukakuwa led by Ano, tuka intercept gari lori KDL 915L trailer white in color. Doing the search tukapata hiyo lori kulikuwa na watu watatu ambaye ni mama moja na wanaume wawili. So tuka search gari walikuwa wameficha ndani ya cabin. Tukapata 3 sacks of cannabis. Anti-narcotic unit wakawapeleka wakapima hizo cannabis, wamepata 203.4 kilograms ambayo ni equivalent to 6.1 million, ambaye
Tumetafuta huyu mama kwa muda mrefu, ametafutwa akawa hata hawezi patikana Mombasa hii. Lakini kwa leo tumepata hiyo na tukaarrest yeye. Hiyo drugs ilikuwa inaletwa upande ya Mombasa. Na huyu mama ambaye amekuwa notorious amepanda Uganda. Sasa kazi yake ni kuleta Kenya. Jopur mago chele Karpur ma loa kuja irrigation scheme sub county Manyatike dwaro mondo piny owacho okonygi yudo chiro malong'o mar ochele kendo bende konygi bedo kedo kod winy ma osebedo ka chamo chele kendo duoko keyo mag piny. Moko kuom jopur ma osekawo chele wacho ni sani giduoko kod ochele udi nikech gionge kod chiro malong'o mar ochele. Jakom ma jopur loa kuja irrigation scheme Okeyo Remo okono piny owacho mondo mi okonygi yudo chirni mamoko mag ochele. Wan gi michele gunde 79 ni dala kama uso gie onge. The other time mano nyoch wapuro kendwa koro chiro onge. The market also be expanded so that our people can get a benefit of their sweat. We also have the National Cereals and Produce Board that takes paddy. Last season they really assisted our farmers and they took paddy, komboka and pisori. They also said they will take all types of rice this season, and starting with the komboka and pisori. Our plea is that we don't have enough storage, so if the county government can assist us to put up a warehouse where after having sold the rice, they can be taken, they can be kept safely before they are taken to the mill. They have promised us, the national government in collaboration with the county government of Migori, that they are coming in July, during that time when the rice is at its milk stage. That is when so many birds are around. So we expect that by July, the government will come, the county government and the national government, so that they control for us the population of birds. Rowere County ma Mombasa ne jobiro kanyakla manyiso kit lony mag ohala magitimo bang' yudo tiegruok ewi ohelni mopogore opogore. To chutho mago motenore kod korka yuto mag nam midendo ni Blue Economy, chenro mane ota kod riwruog rowere midendo ni Big Ship. Lek margi neno ni giduoko chien kwan rowere maonge tije bang' yangore ni chiegni kwan 45 mar rowere gin mago madang' ni kamanyo gima ginyalo timo. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Oganda makwar mag rowere ne oromo e alap mama mangina Waterfront Mombasa mar nyiso jopiny kaachiel kod jowetegi kit ohelni kod lony magin godo. This one we are using molasses as the band. Man en bang' riwruok midendo ni Big Ship chiwonegi tiegruok ewi chenro mopogore mag chako kendo timo ohelni mageto dongogi gin giwegi. Abiro gi chiemo mopogore, abiro tedo Swahili dishes kaka viazi, an gi viazi karai ka, an gi baji, an gi juice. Koro nitie ingeni tedo pogore. Koro nitie jok mabro lan kuomwa to ambe wabro lan kuom jomoko. Koro romo ni en romo manyasi sana kuomwa wan kaka youth ma Mombasa. Jomoko kaka nigo magisomo gik ma jok moko timo, gibro interact gi jok moko nyalo miyo gi mentorship, gibro yudo contacts ma ginyalo gocho ni jogo bang'e kata wan koro kata kwa onge, koro gidhi adhia mbele gi biashara gi. Waneno ni Mombasa and one take over 45% ma youth ma onge tich. To mano en namba maduong' madware kaka joma nitie Mombasa kaka viongozi wa team kinda wane gi nyalo timo. Makoro wa biro good training ni together with our partners TechnoServe. To gimoseneno training ni manyalo konyo jowa especially young people ma Mombasa gik moko ma gidwa timo koka tourism, koka waste management. Gikoni tiegruok makamano chiwo ranyisi ni en ayanga ni thuolo mag tije motenore korka yuto mag nam pod nitiere, omiyo jiwgi ni kik giwit thuolo makamago. Gima nyanyiso ya rowere matindo maonge tije to pod manyo tije. Ntiere a lot of opportunities maka dang giriure kamoro achiel to gwanyalo create more opportunities kaka some like the participants ma wan go kawuono gi there are opportunities manegi create mabe kendo kelo creation of other opportunities. Kaka in kijana nyaki yorri kech kiwacho ni bet to tich okang' ne luwi nyaki wuog oko idhi many tich.
Koro ng'ama wacho ni tich onge, tich nitiere. To waduoko erokamano ne Big Ship, kech Big Ship okelonwa gima duong' mane ok wapango ni wanyayude kit ngimawa. En romo ma bende ne okelo kanyakla jogo manie sekta mopogore mag ohala to kod limbe mar medo chiwonegi ler ewi moko kuom ng'ikruoge ma kidek bedo. Lek margi gikoni en duoko chien kwan rowere maywago onge mag tije Mombasa. Ne waneno ka wadhi tieko program gi to ne ber kwa ngiso gi kaka market chal, jok manyalo konyo gi kaka giwindow pesa, jok manyalo konyo gi kata ka gin gi challenge mag market. Emomiyo ne wakelo gi kaka nigo mondo gi learn from one another, mondo gi bed ma strong e biashara margi. Gima dwaro mondi is to reduce the number of unemployment mega youth. Because anyone in 45%, almost going to 50, and that's a big number. Koro gima waneno gi trainings gi teach mwatiogi. In the near future, we'll have more young people employed, and also they are going to be employers of employers. Yeah. Opportunity or the blue economy, it is just a matter of identifying cast to pursue it. Enyasi no, jatend migao mar limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa ne bende okoni ma en achiel kuom chenro magitimo mageto lombo welo magombo neno kit chiemo, rwakruok, kido to kod timbe oganda modak kadho na mchumbi. Mavutio gani ambao tutawapatia? Umeelewa? Si tu kuja hapa kuangalia beach, si kuja hapa tukwenda katika Fort Jesus. Lazima tukuje na experience nyingi sana. Hii unaliona ile ni Canary experience. Watu wakuja waone vyakula vya Mombasa, utamaduni wa Mombasa. Ni vitu kama hizo ambavyo tunaweza kuleta sasa. Ni mfumo mpya ambao tunaweza kuleta. Na ukiangalia numbers ya 2025 utaratibu ukitoka, nafikiri tutakuwa tumesapasi ile 2.5 million. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Liet ni mali gwenge ma Kakongu e kar chung bura Turkana South bang jonjore donjo kendo nego ji auchiel ka ginyomo kariyo kapok ne gikwalo jamni moengalo fario. Tim makamano orocho reche mag wuoth e apaya malodwa kadhi Kitale dichieng' mangima ka obila kod jorito ne temo lao jonjore go. Tho ma ji auchiel go biro mana ndalo machuok bang jonjore kwalo jamni mokalo 1,000 kendo nego ng'ato achiel e gwenge mag Kapelebok, Turkana ma milambo. Kamanda mar obila ma kaunti ma Turkana John Tarus yango wacho ni kweth mag joarita ne nie gwengego kendo kwero jodak e gwengego ni kik gikaw chike lwetgi. Ringre ma ji auchiel go ne okayaw kendo tere kar ringre ma Lodwa referral. Hii gari ileta mwili. Kwa jamaa mpigwa Kakonga hapo mali siku ile. Mpigwa mbaya sana. Hii gari inakuja hapa. Tumepoteza watu 5 ambao wamekuwa confirmed na wale wengine hatuwajui. Unajua ni kupigana yenye ilikuwa wanapigania msituni. Ni siku ya huzuni ambayo ni mzito pia kuongea maneno mingi. Mbuzi 6,000, ng'ombe 1,000 na ngamia ni 150. Na hatujaona chopa yoyote ikikuja juu. Ni vifo ngapi ambayo itafanyika ndio government take action, because kuna siku watu sijui ngapi waliwawa Laikipia. Government ilitoa malori kila aina, ilitoa machineries kila aina ikaenda kufanya disarmament huko Laikipia. Lakini hapa kila siku tunapoteza watu. Leo tumepoteza watu 5 na wengine bado haijulikani huko msituni ni wangapi, ndio bado wangapi hawajapatikana. Kuna watu wamepotea hawajulikani hata mahali wako. For almost 20 years imeendelea tu hivi na hakuna peace inapatikana. Ikifika time election, president atakuja mnifotie, governor akuja aseme wamfotie, MP waseme wamfotie, na saa hii mmesahau watu wa Kakonga kabisa. Mmesahau. Leo watu wameuawa Kakonga 5. Juzi watu wameuawa Kapelebok. Mwanafunzi juzi ameuawa pale Kainuk akiwa anaenda shule. Lopi watu waliuawa. Mheshimiwa Rais, sisi tungeomba amani ipatikane. Na kama amani hamtaki kutupea, sisi wenyewe tutatafuta amani kutumia nguvu zetu. Elidualo ma geto kom jatend piny Kenya oseoten piny owacho ma William Ruto ko wacho ni piny owacho mare pong' kod mibadhi kendo ologowi mang'eny ma tijigi ok nen. Magi owacho ka ne en liel Butere mayudore kaunti ma Kakamega
Kine jatend migao mar Saga Wycliffe Oparanya bende mano yalieno kwa Uganda maimbo mar Kenya osir jatend piny Kenya William Ruto mondo giyud dongruok e gwengegi. Problems of debt, problems of high cost of living, problems of high taxation, problems of unemployment. And these problems need an agent of change to sort them out, not legacy politicians. So we cannot be telling Kenyans that we are taking them to Singapore. How do you take Kenyans to Singapore, yet they don't have money in their pocket? Kwara mogi tok lipot ma chal kamano bedo ka wakao yueyowa mokwongo kata kamano kidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikuni chenro mar migago. Beikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Chalo chiro, igo enengo, ingiewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakwaro Mgajuang' madwaro duoko, to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Achiegni kendo familia moro e gweng' ma Kiamabundu, Nyaribari Chache, kaunti ma Kisii yuago ratiro tok achiel kuomgi ne monj kod jopiny mane chich ni ne en jakuo. Kevin Nyamweya wacho ni ne odhi duong'o ka jirani mane yudo onge e odno kapok jogweng' ne opor kuome ka gichich ni en jakuo. Familiano ne ogo lipot ka obila ma Kisii tok ne yudo hinyruok mar richo. Ruoth ma Kiamabundu John Opande oyango monjno kendo nonro osechak tim e wi wachno. Sasa mimi mtoto wangu hajawahi ibia mtu. Mtoto wangu ni mwanafunzi, amefanya form 4 this year, last year. Sasa mimi ninaomba haki ya mtoto wangu itendeke. Sijaona tangu siku hata step yoyote yenye imechukuliwa. Ninaomba haki kwa mtoto wangu. Tunapiga asante kwa yule chief ambaye alireact within time akasaidia uhai wa mtoto. Lakini tunaomba serikali, more particularly the county command of Kisii, hawa jamaa wote ambao walikuwa wanashirikiana kuchapa huyu kichana
wakuwa arrested na wakuwa charged in a court of law. Akaanza kutoa marafiki zake kwa ploti, wakaanza kunichapa na makebo na panga, wakisema mimi ni mwizi. Hao wote washikwa, wafunzwa adabu kwa sababu mimi sijaibia mtu yoyote. Jodak Makandari sublocation e Nyakach County ma Kisumu yuagorewi nok mar pi malere gweng'no. Gino machuno gi mondo gi hau pi kuonde maboyo kini kilomita 3 nyaka 7 ka gichulo shillings 50 ne pongo pi e kube ka kube. Kaka lipota mara Millicent Adhiambo lero na gikoni midhiero mar nok mar pi. Medo jimbore tok chenro mar ne keo pi e gweng'no mano sidhigni 7 mokalo. Kotend County ma Kisumu chung kar tiende higa ma 2019. Wuoko tieno sa 10 udi kwa biro riede pi. Sa 10 ni ngima wani at risk. Nekech wanyalo romo gi jokuoge piny mar Kandaria ka jokuoge wuotho tieno. To bende miyo nyalo romo gi baba modenyo tieno matimne agwambo. Mae chal mar ngima jodak ma Nyakach Kandaria odiochieng' ka odiochieng' ka gihao pi. Picha moko kamine, wuone, nyithindo koda kadeye neno malich bang' keto kubni kod ndopegi e lai marabora ka girito pi. Laino magikoni gichako loso kogwen kar saa 9 okinyi, weyo kamoko kuomgi jony machunygi jogi mawuok dog pacho mondo kiny gichak kendo. Moko kuomgi mawuone to picha mako katweyo kubni ewi boda boda ng'wech tero gi manyo pi e tong' Kisumu gi Kericho e ka giyud pi maler mar modho maginyiew siling 50 kube ka kube. Jodak moko to tiyo gi punde e manyo pi. Mae chal mar pi magitiyo godo e tedo kod luoko. Kamae e chal mar pi magitiyo godo e luokruok. Mine kotelnegi kod jalup ruoth yuago midhiero mopogore mayudogi kaka mag bembo e kind mamoko e seche magidhi manyo wach pi kogweno sirawende. Ma pi munene tokwani mane pi mamon lare. Sa 10 mono sepango ka lain. Ano nego ni anindo to koro chulo ni nyaka bie dho pi mondo apog mon gi mondo amigi namba mondo kik gilalre e weche pi nikech asebedo gi cases mag rape. Dhako ne dhi omo pi kochopo dho freji koduogo kama to jomoko make gi e yo. Waonge kwe udi, ok waninde udi. Kata wanindo to chuny machandora achanda kendo mano oseduoko minsko mag udi piny. Sani mine mang'eny onge nyithindo nikech kata nindo to ionge kwe mar yudo nyathi, iparo pi. Pi an gi shida kabisa. Jogi duto dhiambo gin kuoma kate, agidwaro pi. Jogi duto ni kuoma kate. To kaka anyalo timo onge. Tayudo ka tocho pongo dala kidwaro. Wuone bende ywak ni wach pi miyo mondegi weyo gi piny maru. Monj kod jomaundu bende yudogi kata mondegi ka gidhi lawo wach pi nikech rochruok arita. Ndara ka jokuoge negowa. Insecurity wango ka ndara rach. Mon be weyowa nikech pi. Tiega no odhi manyo pi. Sani 4 days pok dhako biro. Koro penjo mana nago ni mano chi pi koso jaoda. Tiere kuonde ma jo pikipiki ome pi to gikelo ne ji to kokelo ni ma mtungi ochope dala to nyaka ichule siling 50. Giyango ni bende komedore kod oro wach pi miyo jamni tho kendo mondo gi kata dhi nyime kod chenro mag pur e yo malong'o e alwora no. Koro sani yudo ka jamni tho nikech oro mantiere. Weche mag pur osehinyore nikech kata lot koro nengo ne obet malo, puothe otwo, onge pi madiol kata lot ni mipidhe bathot. Kotelnegi kod ruoth makono, giseutend kaunti ma Kisumu magikoni nyaka ne sidh gedo mar tangi mar keyo pi e gweng'no. 2019 nyaka sani, chenro no pok ne utieki. County government osebedo ka tie project mar pi mane gigero tangi ne pipes o lake community te to tank pok orumo nyaka sani. Lipot mane giyudo wacho ni chenro ne oserumo. Kata kamano gin kaka jodak gilero ni lipodno en miriambo madhole dhi manyasani wacho ni kwa ground vitu ni different. Wasedhi mang'eny kwa penjo Ministry of Water Chief Officer mondo ginglos nwa gi fix problem mar pi e East Nyakach podi nyaka sani. Kuom mano kanisa ma Kandaria bende golo ywak ni midhiero mar pi koro omiyo nyirombe olal miru ok dhi e ute lamo gino machuno gi manyo gi mana e miregi. Wach pi ma Kandara ni endi
duokonwa nyirombe chien nikech gikwong gidhi e pi gokinyi sa 10 kwa gibuo gibire kanisa moko ok lewo chuth koro giweyo gibie kanisni. Kwayo ginetend kaunti ma Kisumu chalo kamae. Pigni buro nego wa mine wa monde kende ninda yaura kundego an kata jaoda kuma nitie kawuono akia fuel kenda ke omo pika fuel siling 100 inyiso ni pini ka nyalo kunywa bohol okunywa bohol okelwa tengni madongo dongo mondo guro aka nikech gweng'wa ka kata ndara ka ka nyoche konege wuodwa moro ka wanindo gi dhiang'e ot piki di yomo they don't become inegi they no. Can I launch the project a Sigoti Health Center in the year 2019 ni wacho ni project dhi tieko higni 3 tam ni mokwongo orumo kapok otieke tam ni mar ariyo idhi tieko kapok orumo kendo to wanto wawinjo wache ground ni report mini project ni oserumo. Iwachoga ni pien ngima kata kamano ngero no to dhi ataro kod ngima jokandaria mayuago dao nikech midhiero mar pi magilaw maboyo kakae en achiel kuom kuondego ma jodak mawuok e ward Sariyo e gweng'ni lawe pi gino maketo ngimagi kumarach mar gamo tuoche nikech gitiyo gi pi mochido kod rocho arita margi. Kwayo margi en mondo sirikand kaunti ma Kisumu owinj ywakgi oresgi gi pi mondo ngimagi odoge wang'e kaka pile. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kandaria, Kisumu County. Riwruok matayo tuke mag joma nigi ng'ol labagoromo kod riwruok mag pinje Japan JICA ka giriwore ariyogo temo ka ginyalo tiyo kanyakla bang' yiero ma apis manyien mar riwruok mar Ability Sport Kenya motelo ne kalenda mar higani man kod tuke modhuro. Burano bende oyuor kod Jackie Njenga ma jata chendo e riwruok mar joma ni kod nyalo makende JICA. Bende ne ochung'ne kod Hamada Maho kod Takashi Shimura ma en ker mar kar puonjo ji ka ginyalo dak ka gin kod Daisuke Kaisanani ma en jalup jagoro maduong' e bad od bura ma piny Japan mochung'ne geni ma piny mangima. Ability Sport Kenya lero ni wach maduong' ma gichweyo wenge gi sani en ni jotugo tuke mag Olympics midhi tugi boma Los Angeles higa ma 2028. Ability woman represent Chief Executive Officer. It has a big possibility to change the society through the disability sports. So I hope that her organization, the activities expand to realize the inclusive society for the future. We've discussed about equipments and also in terms of how to support athletes to qualify for the Paralympic Games, how to get the equipment. Those are the things that we actually discussed. And we're happy to have them on board, hoping that we will get support from them. Erokamano kuom ne keto Ramogi TV e chenro mokwongo mar yudo weche manyien dwe mar ariyo mano chenro mar migago. Kawuono godhiambo ratil kik bai nikech buri achiel kachiel kowuok e gwenge ma Kisumu omekoromo sa achiel ibo chak yudo weche manyien monon modo molu e yo makare. Inga Uchenyi Madwa.